Thuolo machielo kendo nyako Ramogi ma warwakni machiegni weche manyien mag Oimore kaka wuono ni aparo ni en odiochieng' bende ma Lydia joma nosingo ni achuli dwe manyien ma dwe no tarik achiel dwe mar 11 nyako Ramogi Joan ka bende wageno ni chake makare bache neno ka koth Nyasaye okuoyonwa koth e piny. Nyoro godhiambo kanyo wuok gotieno saa 4 no wacho ni kaluore kod umwa mar jo koro chal kor lwasi wacho ni kawuono ni to agini odiedo. Kawuono ne okolore nyako Ramogi Joan kata kamano oro kod kech pod okoko thoth gwenge ma pacho ka kwende en sigana momedo menyoni otieno ma kawuono chendo ni mar Oimore. Jatend piny William Ruto wacho ni ogol kwan omenda moro mar irakruok godo kod oro gi kech ma osebedo ka thoro koro nyoro gwenge mopogore opogore. Ka bende nyako Ramogi Joan omedo menyoni mago to gi mathoth otieno ma kawuono to mokwongo wang'ie thuond weche. The government of Kenya has made an additional 2 billion shillings available, and we are looking to work with our development partners to raise an additional 10 billion to be able to manage the current drought. Oganda jo Kenya pod yago lit mar kech kod oro. Ka jatend piny Kenya William Ruto koro wacho ni sirikal geto shillings bilion 10 kaka mano mabiro konye kedo gi midhiero mar ore pacho ka. Koro kaka chich achako ng'wech giwegi chako ng'wech ka giluwa to pange ma gigolo ta kier matin magora piny e kaka gibiro magi giyako gichako tonga. Ji adek timone gi thieth bang' monj gi jonjore moko manyo monjo gwenge mag Mshomoroni kod Junda e Kisauni e kaunti ma Mombasa. Kama chunge ka nitiere kitemo kariyo malo kama iluongo ni ruodhi nyama gi ware kanyo kiwuok litare kake dhiye en litare tinyalo yudo ni security ma Uganda iwuok ne to giriti kanyo yudo ka bordering beaches kerenwa chike ntik muje beni watiye wagikie to ei mano onge kama onego beni ngado chike ogikie. Moko kuom jolupo e nam lolwe koro ywak ni jolupo moko onore kendo keto kiewo ne chenro mag lupo e namno. Ramogi weche manyien mag Oimore chakore sani nyalo tudori kodwa e namba 3600 kata bende nyalo ng'iyo mbui marwa mano Facebook achiel kod YouTube mar Ramogi TV mondo iyud wechegi e yo makare ahinya kaka wakelo ni odhiambo matinendeni. Machiegni nyako Ramogi Joan nyinga Lydia Okeo ka jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Nyinga en George Bati. Wachako kod mago motenre kod weche magoro. Jatend piny Kenya William Ruto olando chenro mar choko omenda maromo bilion 10 kedo gi midhiero mar oro kod kech masani liyo e pacho ka. Ruto lando magi kanoromo gi riwruok mar Kenya Red Cross ma bende osingo medo chwalo konya gwenge ma oro okwako. Akimiwa report kod jafombo marwa Chris Owino. E chenro mopie mar kedo aching kod midhiero mar oro kod kech masani yuyo jopiny kod jamni e pacho kae, jatend piny Dr. William Ruto oyango ni piny owacho mar oseketo tenge omenda maromo bilion 2. Omenda makamano ibiro tiyogo e nyiewo chiemo ne jopiny e counties mangaji liyoe e pacho kae. Mabiro tok piny owacho keto tenge omenda mamoko maromo bilion 3.5 e chenro maket gimano e tielo mokwongo. Kaoloso e kinde nyasi mar sidhe kaka patron mar riwruok mar Kenya Red Cross, Ruto oyango ni piny owacho mare nigi chenro mong'ith mar kedo gi midhiero mar oro kuom choko omenda maromo bilion 10 ka giriwore kod jojiw dongruok mamoko. This morning, the government of Kenya has made an additional 2 billion shillings available, and we are looking to work with our development partners to raise an additional 10 billion to be able to manage the current drought and ensure that no part of our country is unfairly affected by drought, and that we manage all the food reserves. Jatend piny onyiso geno mare ni okenge ma sirikal mare oseketo dhi reso ngima jopiny e counties 23 ma oro kwako e pacho kae.
I am very confident that with these interventions, working with county governments, working with development partners and humanitarian organizations like Red Cross, we should be able to tackle this challenge. Kuom shillings billion 2 ma idhi golo kod piny owacho, riwruok mar Kenya Red Cross dhi yudo omenda maromo milion 260 e miyo jopiny kony. Kenya Red Cross bende dhi yudo omenda machielo maromo milion 340 kowuok e riwruok ma joket mwandu mag ji giwegi kaachiel gi riwruok ma jothedh mwandu ma pacho kae. The national government, as a result, set up a drought emergency team led by my deputy, and they have been in consultation with all the stakeholders from within and without. And I want to thank our development partners and many countries and individuals and organizations that have come through to help us manage this situation. E chenro mar konyo jopith mag jamni kaluwore gi midhiero mar oro, piny owacho dhi nyiewo jamni ma oro onyoso chongegi kendo yang'ogi e kar yang'o jamni mar piny owacho. Nus mag ring jamni ma kamano ibiro miyo jodak e gwenge ma oro kwako ka ring'o modong' to ibiro tero e skunde. Duol mochung' ne rito le mag bungu bende dhi yudo milion 2 mar keto pi maler ne le mag bungu e kuonde rito le mag bungu e counties man gi midhiero mar oro. We are also making 200 million shillings available to Kenya Wildlife Service so that they too can support wildlife that are dying in huge numbers in our national parks and in our national game reserves, so that they can track water and other facilities for our wildlife. Jatend piny bende olero ni chenro mar miyo jopur mbolea e nengo moyweyo pod biro dhi nyime. As a government, apart from dealing with the current situation of drought, we are also making sure that we have continuous, sustained, predictable supply of food in our country. And that is why we are investing in fertilizer, we are investing in good quality seed, we have a huge program on irrigation, and we will be working with the Kenya Red Cross and other humanitarian organizations to build capacity in our communities. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Masudani kendo wangi mana mago ma otendore kod oro Lydia inyako korwalim gwenge mag Kajiado. Koyro ne jamni medo tho e gwenge mag Kajiado nyakworo moga jwang kaluwore gi oro ma medo kwako gwengego. Jatend migawo mar pur Mithika Linturi ne ochopo e kaunti no marango chal mar wach kod jiwo jokony ne oganda mawuok e gwenge makono. Jafo mar Walter Nyambaga miyowa ler mar kaka Kajiado chale kinde ne nyakworo moga jwang. E kaunti ma Kajiado, kaunti manwengo mar jotende kod pith mar jamni. Kata kamano, gi kinde ni tik mang'we manyalo giro ng'ato ema kongo rwaki gweng' ma Kajiado West kanyakla kod Kajiado East e kama jamni tho piny maru. Jopith kwano lal mag jamni mosetho kaluwore kod horo kendo ranyisi ni achudhi oyieng' ka agak bende huyore. En pecha maleo ni adieri achiedh nade osebedo wendo Kajiado. Maloyo dhok 290 osetho e diek kod rombe bende chokegi ochikore e kendo hiugi otwo ma kaluwore ni lum kata pi onge. Jodak wacho ni giyiero uso jambgi e bei molwar e kinde 2,000 kaachiel kod Sh500 e kata chulo geche mondo yomb kod jambgi ma pod tek nyaka gwenge mag Isinya e kama ginyalo nyiewe lum kod pi to ma mana mar kondalo. Tangu mwezi wa 6 mpaka saa hii tumeanza kulisha ng'ombe, kupatia nyasi, unga. Imefika sasa wakati ambaye hata hatuna chochote. Kile tulikuwa nayo kununulia hizi mifugo chakula imeisha kabisa. Na hakuna mahali tunauzia. Sasa ng'ombe imeteremka bei, hata tunauza ngiri tunapeana bure na itakikani. Sabich kod 13 Rwadh pur temo koko nigi chung kamoko to iso ilori mondo many godo chiro to karomo saa 6:30 Rwadhni osetho to ken kende jodak ni kod kwayo makende ne piny owacho.
tumepigwa kabisa na kiangazi. Hata saizi ng'ombe zimekufa mingi. Pia hata kuna boma tulikuwa tunataka uitembelea hapa, kuna misoga, ng'ombe zinakufa hata mpaka wa saa hizi. Naangalia kwa sababu masoko yameharibika, kulete kitu hakuna kitu anakula. Ng'ombe anapatikana ngiri moja na hiyo ng'ombe anakufa. Yaku heri kuangalia kwa serikali kwa sababu hiyo ni ngumu sana kwa sababu kiangazi umekuja Kajiado sana. Kalore kod horo mokelo lal mathoth, jatend migao mar pur Mithika Linturi kanyakla kod gavana ma Kajiado Joseph Olelenku ochopo choyo wang'e achiedh nade mokwako jopith ma Kajiado. Linturi okoni piny owacho chwalo omenda maromo siling milion 350 mar jolo lal kod nyiewo jamni moko mapod ni kod thochgi e kaka yor chiwruok ne jopith kod jodak. Serikali ama rais ameamurisha treasury ikatoa pesa ya kuanzisha hiyo program ya offtake shilingi milioni 350 kwa KMC kuweza kununua hizi ng'ombe zenu. Na basi tunaomba serikali kuu, washikadau wengine, tukishirikiana pamoja wote, pamoja na serikali ya kaunti, mujue tunapata mazungumzo, tunatafuta mbinu na namna ya kuweza kuwasaidia nyinyi. Msione kama hata sisi hatujui hii shida mko ndani yake, na tuko hapa kwa sababu bado tunaendelea kujaribu kutafuta njia ya kuwasaidia. Kata obedo ni moko kuom jamni mathoth iwang'o kendo iwito, ywak nitiere ni bende nyidho makoro chako ndong' nyalo reso gi midhiero mokwakogi. Kwa hiyo tunaomba serikali kama kuna msaada naweza kutusaidia kununulia hizi mfuko yache kukufa bure, ama itufungulie Kenya Meat Commission KMC, and at least kile tuko naye tupeleke huko tupate pesa kidogo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Odhiane nyime nyako Ramogi, nyithindo bende oyudore kamarach e oro ma okwako gwenge mathurka. Jodak manyo lembe mag bunge makoro konyogi e gawo kech ka nyithindo bende yangore ni ngimagi ok ber nikech onge mar chiemo. Jafwambo marwa Sharon Ong'ao nigi ler mar wach. Gweng' Makangalita mantiere e kar chung'od bura maloima e kaunti ma Turkana okiot. Kalore nyaka ikal gode gi okak e kinyalo chopo kanyo. Bang' chopo, tipo ma irado godo nyalo maki gi mirima. Ma en dala mar jaduong' e Telej. Nyithinde nitiere gi achiedh nade ma ikelo koda koso chamo chiemo makare. Oro gi ngaji osekelo ne familia mare midhiero mathoth. Kuanzia mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 10 tumepata shida sana, na watoto sana wale wadogo wa miaka 10 kurudi 5 wamepata shida pamoja na wamama na wazee. Apus koda pua Etelej nitiere gi higni 10 koda 13 kolore. Poggi chiemo kuom thuolo mar jumbe adek sani, kendo kata mana rateko mag dendgi odok chien. Kaluwore gi chal margi, kata sikul ok ginyal dhiye. Jonyuolgi nitiere mana gi nyalo mar chiwonegi olemo mar bungu kaka chiemo. Ni mokoma nakula asubuhi ramoja unakula, hakuna chakula ngine. Ma en chal mantiere e gwenge mantiere koda oro. Odhiambo kodhiambo, familia mopogore opogore chokore ka mar toyo olemo magichoko e bungu e koro odiochieng'. Teko modong' magintiere godo en mana mar toyo olemo makamago. Watoto iko watoto hapa miaka 15. Sasa wameshindwa wengine hata kuamka kwa nyumba, bado wanazidi kukaa na hakuna kitu ya kukula. Na bila wameshindwa namna hiyo watoto hii boma yote iko hivyo. Kalure gi twak mare e kinde nyasi mar thundi, gavana ma Turkana ne olieko kendo chiwo siem ni midhiero mar oro mar kech ne mienjo, kendo ni nyalo biro kelo achiedh nade ne nyithindo. Nyaka sani thothgi ngima margi ok ni kare. Shida ya njaa ambayo iko Turkana sasa hivi, in the next few weeks or even a month, watu wetu wataanza kufa kwa sababu ya njaa. Kwa hivyo tunauliza organization zote ambazo zinahusika na mambo ya humanitarian aid, tafadhali mkuje kwa haraka.
Don't just fill your pocket with government money and forget about these people sitting here. Jok mahik gionyang bende kadhe midhiero mathoth. Moko kuomgi kata wuoth tamo. Thothne gijanindo mana e udi ka gidhiero odiochieng'. Agnes Ekai, miyo mantiere gi higni 65, nyap mok nyal kata mna loso. We know that Turkana is categorized also already in the alarm stage, so which means that we need to intervene and intervene quickly. As a society, we have been intervening in the different areas, but as I mentioned, there are still too many people that require this assistance, and therefore there is need to scale up. Seche ma jodak makangalita rito mondo kony ochopnegi. Apua gi apus ichunegi thieth mar reso ngimagi kapok ginyalo dok kendo e sikul. Jodak modong' nyalo mana bedo gi geno ni kony nyalo choponegi machiegni. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Kwa dhimbele nyakora mga juang podwa medo mana menyoni mag motendre kod wechego mag oro kama county Manakuru en achiel kuom counties mayande ineno kaka mago mareso Kenya gi chiemo. Mak mana ni sani oro oloko weche ataro kendo jopiny moko kuom gwenge ma Naivasha e county Manakuru medo yuago kech. Flora Tieno miyowa ler mar wachni. Boma ma Naivasha en achiel kuom od bura ma county Manakuru ma midhiero mar oro okwako ahinya. Wards aboro mag county no koriw gi wards ariyo ma osebedo ka golo chiemo e county no gisani omedore e kwayo chiem kony. Ja od bura ma Naivasha Jen Kihara bende lero ni ng'eny familia mag kar chung od bura no osebedo kanindo kech kaluwore gi nok mar koth ma oseketho cham. Kihara ne okwayo piny owacho okel kony mapiyo ne jodak ma kar chung od bura no ka nok mar pi kod chiemo medo kelo achiedh nadi. Mahali hata kuna kuanga chakula. Unajua watu wa Naivasha tunapata chakula kutoka Maela na Ndabibi. Lakini sasa hata huko kumekauka. Tunajua ile chakula imekuja ni kidogo sana. Kwa hivyo ni kuomba kila mtu ambaye akona kitu anaweza peana ama share na rafiki na yule hana wajitokeze tusaidie watu wa Naivasha jameni. Serikali ilete chakula kwa wingi. Naivasha tuko watu wengi sana. Kuna tabu sana ya chakula. Atupati kama mimi ni mgoto wa mguu, hata hakuna pahali natembea. Tumekaa kama slabs. Hii ni slabs ambayo tumefinyana sana. Ukienda uelekee huku uingie ndani utakuta sio tofauti na kule Kibera. Na hata ni zaidi ya Kibera, manake unaweza kuta kutoka kwa mlango kwa nyingine unakuta hiyo ni choo. Hiyo naona kama ni kitu inaweza leta madhara kwa hii watoto yetu. Magi timore kinde mang'eny counties mathurka ywago midhiero mar oro ka piny owacho medo jiwo ji opidhi yiende e yor gayo midhiero makamano. Climate change is a reality that we must live with. Kwa hivyo tunataka tupande miti, na mimi nimesema ya kwamba kila sehemu ya Kenya, ili tuhakikisha kwamba tunabadilisha mazingira, tuendelee kuwa na maji, ndio huyu mama Alice aweze kutusaidia na dams, na nimeshapatia yeye instructions. Tunajenga dams ya kwanza 100. Jalony e weche alura Laktar Mutitu ne ogolo paro ni piny owacho onego yang kitien ma jopiny onego pidh kendo kwayo jopith manyo yore mag duoko piny lal mag yien matindo ma ipidho e nursery. Another very important area is making sure that we plant the right trees at the right place. This is called tree species site matching. The planting of junipers, planting of motarakwa and other trees in this area is the correct thing so that we do not plant trees that are not going to survive in certain areas. Magine owach e county Manyandarua ka senator ma county no John Mithu okwayo piny owacho omed omenda ne duol marito weche bunge kachiel gi jotim nonrogo e yor konyo medo yien ma ipidho e rito alwora. We want to give more resources to the Kenya Forest Services. We want to give more resources to Carefree so that they're able to give tree seedlings to individual foundations. We want to help Carefree and Kenya KFS in terms of resources. They should have enough resources so that they have enough seed beds to provide enough seeds. Kinde ma oro medore e gwenge ma pacho ka kony mar chiemo ikwayo mondo okasi ka bende chenro mag rito alwora bende idwaro mondo otim mar reso piny Kenya. Flora Atieno, Ramogi TV.
Wadhi nyime nyako Ramogi ene kata odoko ni midhiero mar oro pod okwako gwenge mathoth mag Kenya bad migawo makoro chal kor lwasi to yango ni koth matin dhi bedo ka chwe kata nyidho e jumani. E gwenge mag Nam Chumbi nyidho makagi kacha osechako neno ka koro bende chal mar kor lwasi lero ni mano nyalo dhi nyime e jumani. Koth makamano ikoro ni biro bedo e seche mag okinyi kod seche mag odhiambo. Liet bende yangore ni chako lor kendo odiedo e kar degrees madhi 28 e gwenge machalo Mtwapa, Kalamu ni kod liet ma laro 33. E gwenge ma oluoro Nam Lolwe jokoro nyiso ni koth dhi bedo ka chwe maka kod kacha e jumani mana kaka gwenge mamoko manie masawa mar piny Kenya kod holo mar okak. Midhiero mar chieng' makech to pod nenore nyako Ramogi ni medo luwo gwenge mag nyandwat mar Kenya kama liet pod medo idhoe ka chieng' bende ikoro ni dhi medo rieny e jumani. Mano iluongo ni kor lwasi bati. Chal mar kor lwasi kinde ma paro ni oganda koro nyalo bede gi geno ni kochakore gwenge no to kata mana gwenge ma koth olale gi sani ma pod chieng' chende onyalo poka lwar. Nyoro na winjo kiwacho wach lamo chal ni ruoth owinja lam. Jonomia bena neno kano lamo nyoro. Bang' kweduoge nomiya koro weche okodhi maracha ahinya. Para ni geno koro nitie oganda koth bro chwe kendo oganda bro do chiew moromo kata kamano sama koth chwe iwacho ni nyaka wachok pi bende. Mane yo makende nyako Ramogi to bende kochwe kamano nyaka wapidh yien mana kaka wamedo jiwo. Nyako Ramogi wasud nengo mar ngima kata chal mar ngima medo idho. E pacho ka tinende ni nonro ma ogol kod piny owacho yango ni medruok obedo e nengo mwandu kod chiemo. Nengo chiemo kende omedore gi atamalo 15.8 nyako Ramogi. Kata obedo ni oganda jo Kenya ne geno yudo fungruok mar ngima bang' yiero maduong' ma dwe mar 8, geno koro medo nimo kaluwore kod ngima ma medo idho. Lipot mar nonro mowuok e bengi maduong' mar piny Kenya CBK yango ni nengo mwandu ma jopiny tiyogo pile koting'o chiemo nyocho medore gi atamalo 15.8 e dwe mar 10, kama medruok mamalo mogik kopim kod nonro mora mora mar CBK magisetimo ewi medruok mar chiemo ma pacho ka. Lipodno koro nyiso ni jopiny Kenya nyaka medri dokanda. CBK bende olero ni medruok nengo chiemo mar atamalo 9.6 e dwe mar 10 ema ni malo moloyo kopim kod kaka nengo chiemo osebedo ka medore kuom higni 5 mokalo. Nengo mar mok ngano ema nomedore moloyo e dwe mar 10 kod atamalo 40.8 kopim kod mwandu mamoko kaka sukar, mor chiedo kod mok kuon. E dwe mar 10 higani nengo mor tedo mar salad lita achiel ne oidho nyaka $366 gotonglo 48 ka opim kod $274 gotonglo 22 mane usogo mwandu no dwe mar 10 higa mokalo. Kata kamano, mane onyiso dok chien mar atamalo 3.5 mar nengo salad kowuok $379 gotonglo 84 mane usogo mwandu no dwe mar 9 mar higani. Mondo ng'ato ne ng'weny kuon e dwe mokalo mar 10 nyaka ne ogo tamsi malong'o kaluwore ni kilo 2 mar mok kuon ne iuso $177 gotonglo 66 kopim kod $133 gotonglo 70 mane usogo mwandu no dwe mar 10 higa mokalo. Ka sukari kilo achiel ne oidho nyaka $154 gotonglo 95 kopim kod $113 gotonglo 70 mane usogo mwandu no dwe mar 10 higa mokalo. Idho mar nengo chiemo miyo jopiny koni ok ginyal kata chopo dwaro mamoko kaka chulo udi magidakie, tero nyithindo e sikul kod dago ngima manyiso nyadhi. E oda kumanage myself otama nikech kaka temo balance gik moko ok donji. Pikipiki mwa waringo gono ni iyudo ka otiyo gi fuel kata mana mar 200. 200 no kidhi keti donge 100. To kata kaka idwa dhi chiemo e ot kia. Kingo kinyi piny ru kata kaka nyithindo madhi chai di school onge. Pek manene Hawking sani. Ngimo dhi oidho wan jo uso wadhi wang'eny. Gari achiel wanyalo go dhano 10. Mayudo ka samoro walaro uso. Chon kana bire uso nanyalo wadu chieng' na yudo profit 800. Sani anyalo wa kata gi $200 kata gi 150. Koro aneno pek gi nyithindo kaka nyithindo chiem. Iyudo kodiochieng' inyalo loso client achiel to kokalo ahinya tariyo. Tariyo no nwa loso gi at a rate of 100 bob ka en QTex. Tiyudo ka sani ngima tek ma mondo client omi 100 no itemo. Sani goro achiel en 180. To sani ka nyathi obalanda to nyalo duogo nindo kech. Mamur ka ng'iyo en mamur mathin kama endi en $5. To mondo achame oda gi nyithinda ka ande school fees wuoda matin obedo sani ok nyal somo.
man dala kama somo sani nikech dala kucho ntiere kaka ntiere, lakini mantiere ka obedo kata ot sani. Kwayo magingo en mondo piny owacho otimie ng'uono. Nar chamo gorogoro kata riyo sani kata gorogoro cha riyo no kanyal yudo nikech mafuta ni malo, salad ni malo. To iye karkabe kaka mwotiye ja municipal kan koda gi ka kora wakwayo ni uchumi ni mala ahinya, uchumi gileno hapo gidokwa piny. Wakwayo the president ni mondo ging'iye ni to fuel ma osebedo mamiyo gik moko dhi malo ni gitime ang'o mondo mi ja Kenya obed kod yweyo maber kod kawach mar chiemo. E kinde ni makoro jopiny orwako dwe manyien mar 11, pod gitero lemb geno ni nengo chiemo kod mwandu mamoko mochuno nyalo dok piny mondo gidagie ngima manyiso nyadhi. George Bati, Ramogi TV. Kora jwangi ndaka proko da beach bang sa adek marotino chenro ni en Oimore. Erokamano kuom kete mana kera Ramogi TV kwa medo kelo weche manyien ahinya to kwa medo menyo ni mago motenre kod oro karabe ni geno koro ntiere nikech koth osechako nenore thoth gwenge kaka Moses Obango nyiso wakanyo Bati ni koth ochwe alwora mar Migori odiamo makawuono kendo en to goyo mos ne joturkana gi Kajiado wachoni ruotho winjo manigi gi taya gende. Higni ariyo gidire kapok gineno koth giwange panyi makoro thuolo ma Nyasaye wagino ni biro timo negi ng'uono gin bende. En adieri makende ni ngima samoro nyalo bedo matek ahinya. Adadi wacho ni amora ahinya kod Ramogi TV kuom weche manyien ma okelo ma ahinya ko tinre kod kaka oganda mamoko kale weche matek gi yoro iluongo ni vin M-Pesa Maria to wacho ni ma nyalo konyo piny owacho mondo omede jiwo chenro magi mag konyo joma kale ngima matek makama. Neno ka Pastor George kantiere Rodi Kopany Bati owacho kanyo ni en wach malit ahinya king'iyo kaka oganda chandore. Wacho ni mae mane Yesu owacho ni ka onge chiemo to ne opidha. Koro miyo piny owacho omiyo koro oyaw okepegi mondo mi koro oganda jo Kenya bende koro winjie maber ahinya mago machandre mondo giyude resruok. Mano ndiko ma ochopo kare piny owacho koro nyaka yaw okapu mondo gipidhe jopiny. Pinyni jopiny gi eringre ruoth modong'. Pole na kuku kantiere Sindo nyisa kanyo Bati ni en wach Kajiado nodonjone malit ahinya kata kamano anoko oganda medo lamo to thoth kaluo chal kagima nyidhe Bati anoko oganda medo miyo report ka Joyce Odima wacho kanyo ni en bende embe ntire kodwa chenro jaramula to wacho kanyo ni wamede wuod nyambaga gimo matin duso mbaka no kabisa kendo winjo ka mbaka no donjone sigana koro en bendo nyalo gole gimo matin soda moro kata koriro ne wuod nyambaga okrach ok dang jaramula winjo giti koro wacho kanyo ni owinjo bed ni jatendwa owinjie ywak ji mondo me owuoro karwath gamo yweyo saa uchiel mar watho dhi motho en wacho bende nyalo chando paro Bati kinyalo paro ni nwaneno kai uso nyaka dhiang' siling 500 ng'ato chiwo diel mondo yudie kudh mar pi. En gima ochopo kama ochope ni ok oyota ahinya kata kamano Lawi Masaga Soja ng'isa ni gwenge mag Giribe koth ochwe kata koth onyidho nyiso nitiere ranyisi. Jared Nyakie mar Mike wacho ni mar Osiri kocha wacho ni oneno wako kare Citizen Digital koth ochwe Migori County aparo ni kawuono ni piny ber ne joma wuok e gwenge mag Kaluo chenro ber ndi akwayo government gi gavana ma Turkana ni koyie to orne oganda modak Turkana kony mapiyo nikech en gima lit kaneno kaka nyithindo chalo e wang' jowi mar Ramogi TV en gima miyo chuny ng'ato nyalo chwer. Kendo tipo machal kama kwa tango ne oganda wato bende ng'ato duogo wacho ni kare ento pod en maber. Samson Striker wacho ni kare game pod wan maber. Omako dhoga gima timore Turkana. Kare wan waywak to wan mabere bere. Mano wacho kanyo ni game pod ginyane ne it gik moko maralum kama Bati. Ogima lich ahinya koro gimodong' en toyo koth ong'ora ema ji chamo kasto ikia ni bungu mawuok no ang'o gine manitiere samoro yudo ka koro mikoti mar to kata mana
olemo motimo kwiri nyalo poko donjo kuom ng'ato manyalo kata ketho ngima ng'ato be. Kato riwo gi nyithindo. Riwo gi nyithindo. Wakaw yweyo. Kawaduogo nyakwara Ramogi pod an ngima moko Ramogi TV. Yeah, I really enjoyed my growing up because I lived with my relatives around. It was fun time. I communicate using my hands. So with my family and relatives, communicating properly with them, that has been a big challenge. The biggest challenge I've seen is many deaf people cannot read God's word. As we really try as much as possible to produce Bible literature in sign language, I would really encourage my fellow deaf people to learn. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kero malit ne masongo adhia very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni namba mar SMS en 23600 en penj laktar. Kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa. Mana Ramogi TV. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, we had fun in Dandora. Those instances, A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Kama Isaiah Wilson, Isaiah Meke. Natoka hapa Taito. Nafanya kazi ya nyumbani. Na kitu yenye nilivutia kwa hii Shabiki, niliona wengi wakipata hiyo zawadi, ndio sababu. Nilikuwa nakula mshahara 1500. Hiyo pesa itanisaidia hata kununua pia shamba. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku kwa 20 bob pekee, upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Najua kuwa mneza do more na direct line. Do more. Sasa mneza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi, basi. Na in case mimi nipate ajali. Raisi. No maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? Nama achia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line.
every day is sure. Hey, do more. Machiegni kendo nyakora mgajwang'ero kamano kuom medo kete mana kai RAMOGITV wamedo mi weche go manyien. Weche manyien mag Oimore RAMOGITV dhi nyime nyakora RAMOGI. Dichiengni mokwongo dwe mar 11 jago mayande owito minode bang' konyore e od thieth mama Malusi koro lero sigande e nyim komiti mar od bura mar Senate ewi kaka ne giromo gi masirano. Robert Mondi olero ni nyao manonyisi gi osiptal mar Malusi mayande okelo tho mar minode bang' nyuolo rude. Wycliffe Oko nigi ler mar wachno. En lit ma omako wuoro. Lit no omako Robert Mondi. Jalo mayande minode otho yo magalagala. Tho manyaka sani chich ni ne okel gi nyao mar jochiw thieth e osiptal mama Malusi bole Nairobi. Mosenindo Morina Nyango ne oyudo gweth mar rude to giko ne chunye ne ochot bang' nyuol kendo dang' ni hospital. Nikamwita kamwambia nurse, kindly kuja uangalie mkongo hii dawa imeisha, ni kama imeisha, so damu, there is a backflow of blood inarudi sasa kwa pipe inarudi juu. So aku nimepea ni attention, alipita. At the same time nang'ang'ana huko na mtoto pia nyanya. I'm trying to cover the other one. Damu pia ndio ameanza kutoka. Then second round akapita nikamwita. Alipita tu. To karud thieth mama Malusi nyisogi mondo gidhie karud thieth ma Kiambu level 5. Ne giyude chiedh nade ma peke chopo e karud thieth no seche mag ne gin gi jatuo. Tunangoja saa 3 inaelekea. Saa 4 inafika. Hakuna ambulance. So I kept, there was constant movement, so naenda kuuliza. Sasa shida ni driver hajafika, kidada hajafika, ngoja tu kidogo irudi tu. Seo ne karud thieth no bende ne onyenyore kinde mamin mosenindo Edward Otieno, mama Ruth, wacho ni tho mar wuode ne ochopo tok jochiw thieth e karud thieth mama Malusi koso deo nyathine mane oyudo masira mar apaya e apaya mawuok Nairobi kochomo Kangundo. And we have taken him to Mama Lucy Hospital. But please, can you hurry up? Because nobody will touch your son if no relative gets there. Ma timore e seche ma kamati mar thieth e od bura mar Senate temo chiwo geno ne familiago ni gibiro yudo ratiro. Our constitution is very clear that nobody shall be denied emergency medical treatment. Bado tutawaalika ikifika mahali mtahitajika ili tuweze kusemezana kwa pamoja na wale wote wanaohusika ili tuweze kuhakikisha haki imepatikana na pia kuzuia maafa mengine katika hospitali ya Mama Lucy. Wycliffe Oko, RAMOGITV. Wadhibele nyakora mgajwang' nengo mani malo mar chenro mar somo mar CBC onge matiegruok makare ne jopuonj kod rem onywando pach jonyuol kara rem nywando pach jonyuol loso chenro no gine moko kuom ywak mago ma oganda ma Migori opedho e nyima put manyocha ochuogi nenono chenro mar somo nyasani mar CBC. Jafombo maro ma Migori Jojo maleronwa kaka limbe marapudno ne otimore. Tok kinde maromo dwe achiel bang' ka jatend piny Kenya William Ruto ne ochuogo kamiti marango chenrono mar somo mar CBC. Kamiti ni ne ochako romo kod oganda mowuok e migepe mopogore opogore mar kawo pachgi ka otenore kod chenrono mar somo. Kaunti ni ma Migori en achiel kuom counties ma kamiti ni odiochieng' ma kawuono ne ochako kawo pach oganda ka otenore kod somo ni. Wakwayo sirikal mondo kuongo teme chenro moro mar temo gini kamoro kata ka giero skunde manok e Kenya mangima mondo kuongo time mondo gini giri nyalore eka mondo gikete obed kare. Nyithindo pod tindo makida wach nyathi mondo jahiga 12 owuothe distance mar kilometers mar 3-4 pile ok obinyalo biro junior secondary obedie sikunde magisomego mondo gitransit e senior secondary ka koro genjo motegno. CBC curriculum otek ne nyithindo kendo nwagombo ni reforms midhi kel obed simplified. Moko kuom paro mane ogol kod oganda mawuok e migepe mopogore opogore ka otende kod somo ni mar CBC en mano moting'o nengo mamalo mar chenro ni mar somo onge mar ikruok makare mar jopuonj kaachiel kod mamoko.
For me, it's very unfair if the government discriminates about equitable distribution of resources in terms of capitation by discriminating against the so-called private schools. And the costs of CBC, a huge issue that been raised with us. We have had submissions and suggestions about the transition. We have had submissions about teacher preparedness. We've had submissions about parental involvement. Oganda gi mowuok e migepe ma opogore opogore wach ni chenro ni maso ma CBC en mano maber ma okalo kendo de gier ni mondo koro dhi nyime ka dwaro margi en ni mondo koro los kuonde go ma koro kelo pek. Kendo wan ga yie ni ka sirikal okawo thuolo mo involve jogo molony e yore mag somo to gini biro bedo maber kendo biro kanyo oganda wa. Kik sirikal time makosa mar gi kethe, kik kethe wayie kode. Puonj thin. Hawa gombo ni mondo med jopuonj, mondo ndik ji obed mang'eny, mondo opuonj nyithindo. Jokanyo marwako ma jopuonj kupet kaachiel kod mano manat mabende ne ochopo e romoni ne wan jopuonj nyaka koro kete dier chenro ni wane gin owuon ema gikete tim. Kata nuwamba na gi CBC e polo tukele piny ka ng'ama biro implement CBC no en japuonj. Koro ka weche mag jopuonj ok ong'i malong'o to kata no mane polo ma Yesu ema ne chea to pod ok obidhi maber. Kamiti ni makao pacho ganda ka otende kod soma CBC ne osingo ne gidhi neno ni pacho ganda duto koro nywandi e seche ma giloso report margi. We've even gotten materials that have been made by CBC kids that have been given to us by a parent. So all I can say is we are extremely grateful. Oganda mowuok e migepe mopogore opogore ne ochopo chenro machal kod mae koro osegolo pachgi ka dwaro margi maduong' en ni paro ma gigologi koro bende odhi onywandi sami kelo lokruok e chenro ni mar somo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Gavana mar kaunti ma Kisumu Ngire Peter Nyang' Nyong'o kokalo kuom okil mare oyango ni doho mawinjo buche motenore kod weche mag jotich chiko koyiene winjo ng'ur manyocha nochwal kod jal moro ma kwedo list mar jotelo manogwel mondo obed jotend migepe kaunti ma Kisumu. Odwaro mondo doho wit oko ng'ur ma kamano kendo nyis Evans Otieno Lo manyocha ochwalo ng'ur mondo mi ochul ting' mar burano. Gavana Nyong'o koni Oloo ne winjore ochwal ng'ur ne od bura mar kaunti ma Kisumu kar ne rikni kodhi e doho ka olero ni od bura ema chiko yiene winjo ywak machalo kod mago. Jal buche motenre kod jotich Christine Bar ogolo chik mondo burano otaj tarik 8 dwe ni ka koro omedo thuolo mageng'o ne od bura mar kaunti ma Kisumu piedho jotelogo manyocha ogwel kaka jotend migepe ma Kisumu. Petition number E039 of 2022, Evans Otieno Lo versus the Governor, Kisumu County, and 3 others. Your Honor, no party have been served. We served yesterday at 6, and we did not oppose that application. Yes, ordinarily I don't expect the respondent to be opposed. The issue I have is with the petitioner. So if the petitioner is opposed, then we'll have to wait for the application to be heard. Ramogi ji adek dhi nyime kod yudo thieth e kar thieth ma Coast General Mombasa bang' kweth jonjore monjogi e gweng' ma Mshomoroni to kod junda e kar chung' od bura ma Kisauni e kaunti ma Mombasa. En gino makoro kelo luoro ne jodak makono e wiro chuok mar arita kwe. Twaka jafwambo marwa ma Mombasa Joja Okolero jodak dwani obila oti kanyakla gi jodak mar tieko timbe njore ma kamago. Ne owuok e ode mantiere Mshomoroni Mombasa kogwen kar sa 11 kodhi ya ohande mar hotel ka en owuon to okia ni nodhi rado gi kweth jonjore momanore gi bete pelni kod arunge mane kiyo jogo ma mondo dhi e tich. Achako ng'wech giwegi chako ng'wech ka giluwa to pange ma gigolo ta kier matin magora piny e kaka giwiro magi giyako gichako tonga koro lweta na giyageng'o ga wiya eka opanga lware lweta. To kata bang' goyo bade piny kane oseneno ni ne gin dhano mohewo 6 mane ok onyal godo, Joane Soyo masani dhi nyime kod yudo thieth e kar thieth ma Coast General Mombasa koni ne gikwale eka gichadhe nyadinwoya. Kapok gichako tonga kechasen no pengni anyiso gikawo gima ginyalo kawo an gi sim to an gi pesa to koro gikawo sim gikawo pesa koro kendo gichako tonga. Okay, so he has a lot of cuts. He has facial cuts. He also has cuts on his head, on the scalp. Those are going to be really difficult to suture, but we have a really good team in Coast General. He was bleeding a lot, and we've given him
medication to stop the bleeding. We also want to take him to theater so that we can stitch him. George Otieno modak e gweng' Majunda e Kisauni bende koni ne omonje gi kweth rowere kar saa 3:30 motieno ma piny rugo kawuono e seche mane owuok e kibarua kodok e ode. Nyoro kar saa 3:30 kawuok e tich to nyaromo go jende moko moting'o pange to gichako mana beta ginene goya go pange ginene garungu benya duga podho piny bang'e gi kwalo ginene sim gi pesa manan go to nduru mana go dichiel chande jirende nyowuok bugerengo. En gino makor jotelo e alworano ma Kisauni koni nyaka to koro jotend arita kawo matek mar kedo gi kweth jonjorego mikoni gin mana rowere ma pod tindo. Ni muhimu sana hili jambo la security liangaziwe kiundani zaidi kwa sababu mabadiliko inaanza na security. Mwananchi lazima arauke akatafute riziki. Na ikiwa narauka kwa mwendo wa saa 11 kama hiki kitendo cha asubuhi kimefanyika na usalama hakuna, itabidi sasa sisi tuchukue jukumu ya kuanzisha mambo ya sungusungu na tujilinde sisi wenyewe. Usalama huko kwenye tunaishi si mzuri kwa sababu 2 weeks ago, not 2 weeks, 1 week ago, wale vijana waliwasili hata pale kazini wakadhuru mama mmoja wakawa wanaelekea kufika kwa ile biashara yangu. Moko kuom jodak ma Mshomoroni kata kamano nyiso luoro magen godo e fulo jonjerego kata obedo ni ong'egi e kor gwenge nyaka e ute magidakie. Kechiru ka ng'ato itong'o saa 11 odhiambo ting'e ng'ama otong'e no kendo ineno ng'ama otong'o wadu no inene kama ni en ng'ane motong'o ng'ane to kidhi ripote idhi wacho ni ng'ane motong'o ng'ane to kiny gokinyi yudo ka ng'ano ntiere kanyo kendo konini mana winjo ne ula. Okang' mar piny owacho wito kuchande chenro mar kazi mtaani gikoni an achiel kuom gigo majiwo rochruok mag arita. Tunaona serikali kuu na pia rais ameharibu security kila mahali hadi mtaani kwa kuondoa kazi kwa vijana. Sasa hawa vijana aliosimamisha watafanya kazi na hajawapangia watafanya nini? Anafikiria watafanya kazi gani isipokuwa ni kushika wale ambao wanaonekana wanaweza kuwa na kitu wamnyang'anye waende wale. Magi timore ka kwana tamalo maduong' mag jodak ma Kisauni koni gisekalo e lwet kweth jonjorego eko magidong' kod mbala kata lalo mwandu. Ni kama wanaingia sana vichochoroni na kutemu watu wanaotoka saa 11 kwenda sokoni, huwa ndo wanavamiwa wanakatwa. Hata mimi nikiwa mmoja wapo nishawahi katwa panga nikienda nyumbani kwangu. Hata hivi ninavyoongea nilipokonywa simu mchana ilikuwa ni saa 3:45 asubuhi nikiwa naenda kazini. Vijana walinitolea panga na wakachukua simu. En ywak mag jodak e alworani ma Kisauni makoro dwani piny owacho owuog oko motegno mar kedo gi jonjore machalni sani kendo ochako sieko kendo hangaisha jodak. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Wadhi nyime kendo wang'iyo mago ma otenore kod weche mag somo kata kamano Lydia ineno kaka jo Mombasa Kisauni ywak ni arito kethore. Nyato kazi mtaani asiwinjo kiyo katibu wa Nairobi koni bendo jende yoago kama kuro gidwaro dhiye. Ageno ni piny owacho biro tiyo gi riekni mamoko mag konyo ojende ma kata rowere ma onge kod tije mondo giyud kama ginyalo chwe lwetgi kaluwore kod ngima bende medo ridore kaka nineno ka wakelni weche manyien odhiambo ma kawuono. Nyakora Ramogi ka wadonjo weche mag chandruok e kuonde somo. Nying mar Goldi koluongi to kelo paro kata picha mar mwandu. Kata kamano mano e chal mar skul primary ma Gold manitiere kaunti ma Meru ka jopuonjre ma skul no somo oko e tie yien. Beti Juma miyo waler mathoth kotende kod skul no mar Goldi. Chenro mag somo e skul primary ma Gold mayudore Mwea East e kaunti ma Kirinyaga orochore tok yamo pudho tado kendo muko oko to klese ma skundno. Chal ma kamae ochuno jopuonj keto jopuonjre osome tie yien ni mar somo ok nyal dhi nyime e klese go momukore. Hawa ni PP1 na PP2. The grade 1 are there on the field. They are playing balls. Na imebidi tuwarete hapa kwa sababu classes zimeenda na upepo. We don't have the blackboard under the tree. We cannot use the chalks. And at this time they can't even write. They have to sing the songs so that they can catch some. Japuonj maduong' e skundno Mureithi Magondu bende olero chandruok magikaloe nyaka ne masirano yudgi. Kuna darasa ambalo liliweza kung'olewa paa na upepo jana na nafikiri
Tukipata wadhamini, nafikiri wataweza pengine kutujengea madarasa at least decent, ili tusiwe na wasiwasi, maana pale darasa likiwa hivi mpaka watoto wakiwa pale ndani, hata sisi tunasikia hatuko salama na watoto hawako salama. Kwa hivyo tukaweza pata ufadhili, tunaweza kuwa watu wenye furaha sana. Jonyuol bende ywak gigolo luoro margi ni yamo nyalo kelo midhiero ne nyithindgi masomo e tie yien. Tuko na sinda ya madarasa kwa sababu watoto wetu wanasomea chini ya miti. Tuko na masinda ya madarasa. Kwa hivyo tunaomba serikali itutengenezee madarasa ndio watoto wetu waendelee kusoma mzuri na watutengenezee mbao. Wakifanya hiyo kutakuwa mzuri. Jaud bura mamweya Mary Mwaingi okwayo mondo ochwal kony mapiyo e skundno ka ojiwo jogo manyalo chopo mondo ger klese gichwalo chiemb kony mondo jopuonjre odhi nyime gi somo. We need to fix classes, we need to fix just about everything in the school. And I am calling on the rest of the world, donors, corporations, people of goodwill. Please come to our aid, come to our assistance. We need to fix not just this one school. We have many schools in this same situation. Betty Juma, Ramogi TV. Machinya kon mga jong wangi mag mutendre kod weche go mago hala kama jolupo e dhowath Malitari e kar chung'od bura ma Suba North County ma Homa Bay dwane bad migepe mag piny owacho ma ochung'ne arita e nam lolwe okawo okang' mar chik ne jolupo maketo kiewo mag lupo e nam kendo orocho chenro mag lupo ne jowetegi. Jolupo go ywak ni kaluwore gi kiewo ma chik opuodho ma jolupo mawuok e moko kuom dhowedhe ma gikiewogo osebedo kawo ketonegi tiro chenro magi mag lupo. Jafo moro ma Homa Bay Alia Beach miwaler. Jolupo e dhowath Malitari e Suba North ogolo ywak margi e wi midhiero ma giromogo e kinde ma gidhi nyime gi chenro magi mapile mag lupo e nam lolwe kaluwore kod kiewo mag lupo ma oketnegi e tok chik kod jolupo wetegi mawuok e dhowedhe moko ma gikiewogo. Giwacho ni ok onego bed ni jolupo matiyo kod nam lolwe bedo kod ywaruok kendgi giwegi e wi kiewo mag lupo e nam lolwe, to apisas mag arita kwe mawuok e piny libamba ma Uganda bende osebedo ka chandogi. Makosa mwaneno kabisa kaka wan joma lupo e Litari ka waromo gi sida moko e nam ka. Kar last time yudo ka bordering beaches kerenwa chike ntik mumje beni watiye wagikie to ei mano onge kama onego beni ng'ato chiko gikie. Ni koponi sedo ng'ato timo chiko kamoro, you just give me a space mondo yak many kama chile chikie wawinjore. But kochak wawe mano kadi nitie minyalo kony godo jolupo mondo jolupo bende odag e ngima maber kaka joma tiyo kata mane counties ka joma tiyo mane kuonde ma oko, to onego bed sirikal konywara. Security marwa mar lupo ok ni maber ni Uganda mako wanyake tiende ka to antiere kod kwayo modern fishing method ma en fish cage nyalo timore e nam waka. Akwaye kaka jalupo ni mondo me okaw chenro no mondo donje kaka government, kaka county government mondo gilosnwa this project mar fish cage obed ni mar county government magikelo ne BMUs mondo mi ondik yawa. Jakom dhowath Malitari Ochieng' Pero okone gisebedo ka gineno pek e kindgi kod jolupo wetegi mawuok e dhowedhe ma gikiewogo mamiyo chenro mag lupo osebedo ka dok chien ka gidwa ni obila mag Kenya Coast Guard manoketie nam ojiwnegi yore mag arita kwe mondo chenrogi mapile mag lupo kik bed kod ng'ikruok. Wan gi kaka security menam ka gisane omena nodok chien omiyo kwaringe na mamalo kan kama chunge ka tibedo jalupo nyake dala ukoponi wuok kake dhiya. Jakom ma ochune patrol e nam lolwe gi e kaunti ma Homa Bay William Onditi to kwayo jolupo mondo ti gi kwe nam lolwe ma ok gibedo kod tungni ka okoni koko e wekio mag lupo nyalo kelo kata tho e kind jolupo. Kendo wayudo views mag jolupo Malitari ka gin kod ywak ni nitie mipaka moko moketnegi e nam mamiyo ginyal tiyo tijgi e yo mowinjore. Adier namwani kaluwore kako tin wadwaro mani mondo mi jolupo lupi e yor kwe
maonge koko mang'eny, nikech koko conflicts mang'eny nyalo kelo lwar mag jolupo e nam, kendo nyalo kelo thoe ma oyaye e nam. Ok wadwar gik machalo kamago, kech wan gi nam matin to wagando dino malo, koro wadwa ni area makani watiye gi kwe ma ng'ato ok oketho gir ng'ato. Kiewo moko ma jolupo mosebedo ka tiyo gi nam lolwe keto e tok chik osebedo ka kelo fwere kind jolupo ma tiyo gi nam lolwe. Kwayo manitie en mondo kiewo ma kamago ogol oko mondo jolupo odhi nyime kod chenro mag lupo maonge koko kata matin. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Wadhi nyime nyaka Ramogi ka wuok e nam mar lolwe, koro wadonje weche mag ohala gi lesen. Weg ohala ma pacho ka ibiro dwaro mondo mi obed mana gi lesen achiel ma puodho ohala ma gitimo. Jatend migawo mar ohala Moses Kuria emoyango maka okoni chenro nitie mar kete tim yor timo ohala mana gi lesen achiel kende, kendo jo ohala ok bi chun gi bedo gi lesende mathoth eka puodhgi. Kuria oloso nyasi mar nyisruok mwandu ma jo ohala timo ma otisi ni Changamka Shopping Festival mane obagi gi riwruok mag jolos mwandu. Kuria wacho ni chenro no ichano temie e dwe mar achiel higa manyien e kaunti ma Nairobi. From the governor of Nairobi, Honorable Sakaja. If we have more and more people substituting imported goods with locally manufactured goods, we shall be able to scale up and also become more competitive. So when you get to pay for a specific permit, let's say fire, let's say your rates, then everything that you pay up, we create one single permit that is going to have a QR code. So if anybody checks, they can see that you're actually licensed. We are not going to drop revenue streams. We'll pilot between my ministry and the county of Nairobi to have a single window. So we are going to work together, and by first week of January, in the county of Nairobi, we are going to really have implemented the single business permit. Kitiyo makare gi modhi mag pien dendi to nyalo mono gi donjo e pien dendi makare, ma nyiso ni ok gidhi tiyo e yo mowinjore. Mimi naitwa Gitonga Mukonji, 35 years, yes, ni mtu young lakini bado ni jamaa amejipanga. Mzee alikuwa dereva tu wa basi. Mimi ndio kijana ambayo watu wa Manyata waliona watanipea nafasi. Tumetoka constituency ile iko na the biggest population. Ukitaka vizuri kwa siasa usipotelee watu wako. Na ningetaka kuambia vijana wengi ujisukume, ujitume mpaka ile wakati maneno itaingiana. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Twende Maju na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000. And Bali, 5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju, pop. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416.